Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ogolo chik machungo chenro ma osebedo ka dhi mbele pacho kaendi mar kawo nonro mar tong wang' oganda jo-Kenya ka ichulo gi omenda maromo siling 7,000. Kindiki wacho ni piny owacho osechako timo nonro mar ng'eyo ageta mar kawo nonrono mosebedo kitimo gi kambi moro mong'ere kaka Worldcoin, ka bende okumo chenro moro amora machal kod mano mondo kik timre pacho kaendi nyaka tiek timo nonro. Lydia Okeyo miyowa ler mar wachni. Chenro mar kawo nonro mag tong wang' oganda jo-Kenya kitiyo gi masin moro mamenyo wang' tir mosebedo kadhi mbele pacho ka koro chungi. Piny owacho kokalo kuom migawo mar arita ma pacho ka ogolo chik makumo chenrono, ka jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki ogolo oboke manyiso ni piny owacho koro osechako timo nonro ewi chenrono mar ng'eyo gunde. Kindiki wacho ni migepe buora mag piny owacho kama oting'o mano mar arita, weche tudruok manyasani kod mano mar omenda osechako timo nonro mar ng'eyo adier ewi kawo nonrogo. Migepego geto ng'eyo adier ewi kaka ibiro tiyo gi nonro mar oganda jo-Kenya mosekaw kaka yor chiwo arita ne nonro mag oganda jo-Kenya. Kindiki bende ogolo siem ne kambi moro amora ma ibiro yudi katawo chenro mar kawo nonro ma kamago, kowacho ni ibiro kawnegi ondamo mar chik. Duol mochung' ne chenro mag omenda miyudo e yor mbui motisi ni Capital Market Authority oyango ni kambi mar Worldcoin no onge gi lesen michiwo gi duolno kaka chike ma pacho ka dwaro, ka koro gikwayo oganda jo-Kenya mondo mi obed motang' gi kembe makawo nonro mag gi aoyaye. Duol mochung' ne weche tudruok ma pacho ka motisi ni Communications Authority of Kenya bende okwayo jo-Kenya mondo mi obed mabor gi kambi machoko nonrono. Duolno wacho ni gichich gi kambi mar Worldcoin no ma giwacho ni ok chiw ler ewi kaka gibiro kano nonro mag oganda. Bende giwacho ni kambi no orem keto winjruok makare gi jopiny ewi chiwo nonro mag gi kendo orem nyiso yore ma gichiwogo arita ne nonrogo mag jopiny. Jatend migawo mar tudruok gi pinje ma oko Alfred Mutua kokalo e mbui mar Twitter okwayo oganda jo-Kenya mondo mi oriw piny owacho lwedo e chungo chenrono, kowacho ni adier ewi chenro ma kamano ok ong'ere kendo nitiere dwaro mar chiwo arita ne nonro mag oganda jo-Kenya. Nyaka e sechegi, oganda jo-Kenya mohewo 350,000 osekawo nonro mag wengegi, ka thothgi to ok ong'eyo gino ma gidonjoe tek ni giseyudo omenda maromo siling 7,000 michulogi bang' kawo nonro ma kamago. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Neno weche mag siasa ni riwruok mar Kenya Kwanza giko ne oyango nying jo